Owinjore otim kod counties osingi ni biro tiek daro koa e piny owacho mamalo e giko ma dwe manyien. Koro wasebedo ka seche madhi mana 6 ma wawuoyo, wanono weche, wawinjore kendo wawinjore maber, ma bang' mano to koro winjruok wa en ni waketo tenge kata wachungo matin gomo mane chakore kawuono no. Riwruog laktache ma Homa Bay ochungo ng'anyo mano winjore ochaki odhiambo manyoro mar chiwo thuolo ne twak. In gi thuolo mar oro ote machok e laini mar ote machok ma en 33600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Gavana ma Siaya James Orengo oseyo chenro mar piny owacho ma chwalo jo Kenya ne tije pinje maoko. Orengo wacho ni chenro no ok ni kare ni mar joma dhi e tijego piny owacho ok chul maber. You don't lead a nation to turn your people into new slavery. Organizing Kenyans to go and work abroad as cheap labor is like new slavery. Is reverse slavery. That is modern slavery. So we want jobs to be created here in Kenya by proper investment in Kenya. People would get jobs here in Kenya. We cannot compete for jobs with citizens of other countries. That is the wrong economic foundation. We want job creation in Kenya. Daro chenro duto mowinjore odhi e lwet kaunti sigeno chope giko mare giko mar dwe mar 2 higani kaluwo chike ma pachoka. Komiti mag Intergovernmental Relations Technical momiti ma neno ni chenro no time yo makare okwayo piny owacho mamalo kod mago mag counties mondo ti kanyakla e kelo yot ne chenro ni. Jakom mar chenro no ero Githinji Kiragu owacho ni chenro 6 mosebedo ka kelo ywaruok e kind piny owacho ariyogo nyaka sani oselosi kendo gichiegni keto winjruok makare e thuondi mamoko 12. In the first stage of unbundling, delineating, and identifying which functions are to be done by which level of government, as guided by the Constitution. We are also looking at in what ways policies and laws which exist now are either consistent or inconsistent with the constitutional allocation of functions between the national and county government. When we mention about functions, we've been having disputes registered to IJRTC by the 2 levels of government. And in the spirit of looking at these reports and identifying the functions that belong to each level of the government, we will be able to iron out all those conflicts that have been registered with IJRTC. By the end of this exercise, the Gazette notice that will be developed again will clarify on the elements of that function. And about 6 of functions will be resolved through this exercise. Duol makero gi mibadhi e pachoka EACC omako jotich 2 mag piny owacho mar kaunti ma Nairobi mochung'ne choko osuru koting'o japuonjre moro mayudo tiegruok e apisi weche osuru mantiere St. Peter's Cleves e boma ma Nairobi. E ler mogol kod EACC gimako Daniel Odidi Ganje, apisa mochung'ne kano nonro mag osuru e apise mayudore e boma ma Nairobi, kod John Gachagua Mburu ma en japuonjre mag mbalariany ma Mount Kenya kendo ne dhi nyime gi tiegruok mare mar internship. Ji 2go michano chwal e doho kawuono nyocha nogajo kaunti kendo nyiso jal moro mondo ornegi omenda maromo gana 45 mag chungo nyamburko e bengi margi giwegi, eka bang'e ne gigajo lai mar nonro mayango ji mosechulo kaunti ma Nairobi omenda mag yiego nyamburko e boma, mane oduogo nyiso ni jalno osechulo kaunti omenda mar chungo nyamburko higa mangima. Omenda ma EACC wacho ni ne oketi aguch bengi mar John Gachagua ne owinjo bed ni gin bath omenda mane wuon nyamburko no chulo kaunti mondo mi oyieg nyamburko mare e higa mangima. Timbe mag yangore counties mopogore e pachoka.
Riwruoge makedo ne ratiro mag jochiw thieth e kaunti ma Homa Bay ochungo ng'anyo mane gichano kaluwore gi midhiero mopogore mane giwacho ni isebedo ka gineno e sekta mar thieth e kaunti no. Jochiw thieth go nochiwo notis mar ng'anyo ne sirikand kaunti no, ng'anyo mane onego gichaki odhiambo manyoro. Kata kamano koro girucho oko wach ng'anyo no tok bedo e lalruok gi ten kaunti ma Homa Bay e weche mane chandogi. Jagoro mar kaunti no Bernard Muok mane otwak kodgi owinjore kodgi mondo mi gidhi nyime gi tich ka sirikand kaunti loso ng'ur margi. Koro wasebedo ka seche madhi mana auchiel ma wawuoyo, wanono weche, wawinjore kendo wawinjore maber, ma bang' mano to koro winjruok en ni waketo tenge kata wachungo matin gomo mane chakore kawuono no kaluwore gi winjruok marwa ma kende mwatimo kodgi. Achiel kuom winjruok go en ni jokwa manogol oko ginene mshahara koro idwoko gi te, alafu weche mag promotion kaka idwa ni omed ji cheo, nikech ing'eni tich mwatiyo gi ber ka imbe iketo ni gimo matin kaluwore gi kaka sombi, kaluwore gi kaka isebudhe tich, mago gik ma wase winjore kae. Koro wamor kabisa ni wachopo e gimiluongo ni winjruok odiochieng' ma kawuono. Koro services duto te mane osiptende manitie Homa Bay, all the 232 hospitals kod facilities ma Homa Bay, thieth dhi medo dhi nyime kaka wawinjore e yo makare. Because we know that we are all serving the same purpose. We are serving the resident of Homa Bay. We don't want the resident of Homa Bay to suffer unnecessarily. And so with the spirit that we have seen today, and also the call that this meeting is not going to be a one-off. We have agreed that we are going to have a regular meeting where there are issues or no issues, just to compare notes so that we don't have to go to this level. Sirikand kaunti ma Siaya chano mar bero chenro mag buga gucho omenda ma siro som jopuonjre e kaunti no gageta maneno ni jopuonjre duto yudo thuolo mag somo. Gavana ma Siaya James Orengo olero ni pek mar somo sani nenore ka jonyuol mathoth thagore gi neno ni nyithindgi osomo. Osingo mar neno ni jopuonjre yudo tiegruok madwarore. Gavana Orengo ne lose nyasi mar pogo omenda mag siro somo e wards 30 e kaunti ma Siaya. Of the bursaries is over 110 million shillings. And on top of it, because the admissions are not complete for Form 1, we will continue with awarding bursaries to Form 1s in the subsequent week, but now we are dealing with the other deserving cases all over the county. And we have decided that we don't want to go to the county headquarters and call people from the counties and the sub-counties and the wards. We have decided to go to every ward. Thoth jopuonjre e kaunti ma Busia manokalo penj margi mar KCPE maiga mokalo nyalo koso donje skunde mag secondary kaluwore gi dhier. Juma achiel nyaka ne jopuonjre donji e klas 9. Jopuonjre moko pok ochopo e skul ni mar gionge kod omenda mar ng'iewo gik madwarore. Gimedo kwayo kony mar yudo gik mag somo kod chulo somo margi e sikunde mag sekondar. I went to Butler last Friday, and the principal agreed to let me learn in the school without paying fees. But now the problem is the school needs. The budget is approximately 35,000, and my parents cannot afford it. Walimu wamekuwa wakinisaidia kila mara. Uniform zangu nimekuwa nikishonewa na walimu. Sasa ningependa tu mtu akunisaidia. Sasa sina mfadhili yeyote. Ninaona ni kama maisha yangu yataharibika huko mbeleni kwa sababu sioni kama nitapata masomo. Sasa ningeweza kuwaomba wale ambao mnanisikiza muweze kunisaidia nisaidike. Nami nasomea kuwa daktari, nami baadaye nitaweza kusaidia wale ambao wanateseka. Ndio nimejaribu kusukumana na mtoto kwa shule ya msingi, lakini penye imefika sasa nimeshindwa. Sasa nilikuwa nikate tu muti ili nipate pesa hata za chakula kwa nyumba.
mambo na school fees nimeshindwa plani yoyote. Ramogi yena monda kawe yweyo mokwonga modhi e pi to ka waduogo wabro bedo gi mathoth kik idhi mabor. Naitwa Leonard Mwendwa, natoka Makweni. Kwanza ilikuwa missed call, nikaona nimetumiwa message, nikapiga tena, nikaongea naye, nikaona ni ukweli. Nitalibia mtoto wangu ako shule Karo. Amalize. Kila mtu abahatishe bahati yake. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea game zichezwe. Biki super jackpot, ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ageno ni ano kawiro makeup mangenya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya Prita. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa. Victor James Osimhen en jatugo adhula mowuok Nigeria. Otugo kaka striker ne club mar Serie A Napoli gi tim mar adhula mar Nigeria. Ramogi machiegni kendo wayang'ene ote museoronwa ka Gladys Onyango kanika bondo owacho no winjowa maber kendo maler ahinya kabisa. Kaeto John Ambe owacho ni akonyo rengo kuom seyo Ruto nikech obagni gi wach. Mano pachi. Ramogi leran Maxwell Nyakwara duol kanitiere West Kanyamkago, Migori County. Kaeto Adudi Victor Janabi wuod Kabar. Ramogi ler ahinya. Joramogi aneno kan yala okinyiso wa nyingi. Milton Ramogi ler, an Maxwell Nyakwar Oduol kawuok West Kanyamkago, Migori County. Wadhi nyime. Jogo manigi jotuo hospital maji giwegi mar Canon e county ma Bungoma nochuno mondo odar jotuo tok wuon odno loso hospital no kobandho chudo. Kaluwore gi Sam Kuria, ma en wuon hospital mar Canon, owacho ni kata bang' bedo gi otese ma idwaro mondo mi hospital no bed kanyo, osebed kiriembe kinde ka kinde. Wuon odno nochopo kendo chako goyo gika thieth e hospital ma bende koro nochuno jotuo mondo many thieth kuonde mamoko. Mimi nimekuja hapa asubuhi maaskari wamejaa hapa, nikashindwa ni nini inaendelea hapa. Kuulizia akasema ati hao wamekuja ati ameshinda kulipa rent, na wakaanza kutoa vitu nje. Kule tumeingia ndani, wakonja kusema tu ukweli, wakonja wenye wamekuwa hapa wakonja watatu. Kwanza hili imekuwa shida kubwa, tumekuwa na shida na Landlord alikuja akamdanganya kijana wangu. Kijana nikamtuma aje atafute nyumba na akaja akapata nyumba. Lakini yeye alimfanya assign nyumba ati iko na kila kitu na akasaini kwa hiyo agreement. Lakini akasema baadaye atakuja kuitengeneza. Sasa ndio imekuwa shida. Mkiona hata hii nyumba ina ghorofa 3. Hapa kuna basement, hapa kuna ground floor, hapa kuna first floor na second floor. Sisi tumekuwa hapa tunatumia only the ground floor. Hii nyumba haijamalizika hii sababu hakutengeneza. Lakini anataka alipwe pesa yote, rent. Tugo mar Shabiki jackpot medo manalombo ji mathoth koganda pod medo yudo bonus mathoth. Lavenda Owira mawuok e kaunti ma Kisumu gi Simon Mwaura mawuok Limuru oloyo bonus mar Shabiki jackpot ma jumani.
Joloch ariyo goyudo omenda maromo silingana 320 bang' lieko kare duoko mag tuke 12 kuom tuke 13 ma jumani. En tugo midonje mana gi siling 99 kende. Shabiki Magayani ametembea na security. Karibu sana. Hii ni Radio Citizen. Chemi ya ukweli. Mimi naitwa Vincent Atea. Karibu. Mimi naitwa Melody Sinzore. Na wewe? Kaka chini, keti chini Mwaura. Mwaura. Kumako Mwaura. Kutoka Rimuru. Ulijuaje kuhusu shabiki? Kuhusu shabiki. Nilikuwa naona watu wanashinda kwa televisheni, mimi nikajaribu. Na nikaona ni ya kweli. Na uliamua ulipata game ngapi out of ngapi? Nilipata 12 out of 15. Okay. Na sasa umetosheka na hiyo mbona unaendelea kucheza? Nitaendelea kabisa. Sasa uko Limuru wenye wanakuocha unaweza kawaambia aje? Wacheze huko Limuru, waendelee kucheza, si ya uongo. Okay. Kuna kitu umeplan kufanya na hii doa bado hamjafikiria? Nimefikiria kuongezea biashara nafanyanga ya ng'ombe hivi. Ununue kwa ng'ombe nyingine? Ninunue kwa ng'ombe nyingine niendelee kuchinja, mimi nakuanga tu kwa kichinjio kwa Kwambera. Mana kamano imbi nyalo donje mana shabiki jackpot super jackpot en siling 99 kende panisa ni milion 5.4 kendo medore juma ka juma ka ng'ato pok oloye to medore juma ka juma. Congratulations ne joloch moting'o nyarwa mawuok e kaunti ma Kisumo. Bang' thuolo machuok ahinya wabro duogo kende pap kaeri gi nyawadwa Solomon Kafaya kaachiel gi Michael Odhiambo Duor ka wabro kelo ni chenro mar kuoku mar AFCON. Gi thuolo ni yena mondo agoni erokamano kuom miya kinde ni e sechegi duto mane wakelo ni weche manyien mag Migago. Koromo sa 10 kendo abro duogo gi weche manyien ma kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godi chieng' majaber. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Nyakorom gajuanga, ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyakisweti.